Oi morenyi kwa Ramogi kamana nyako mkete Ramogi TV ka geno ni siku kuma rudhi maber pod ji ni yueyo kendo dwaro nu hawe maber mondo mi Nyasaye ogwedhi kinde mar Christmas to giga manyien makoro wachomo sane ni higa mar 2025 walemo ni mondo higa no obed maber chutho ne ji te maneno Ramogi TV gi jowate montiere godo ka. Antiere ka endigi Wilson Ochuka jaka Bwoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jande ngopanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wango. Penjo pod nitiere wi medruok mar kwan ji ma indhiyo kendo ilalgo gi kweth ma ichechgo ni gin obila ka otieno manyoro nomak jago moro e kar dak ma South B. Kanigolowa nong'iswa ni chanjo mar BCG onge. To kanwa temo penjo ni wanyalo duogo tich adi kata bang' ndalo adi mondo mi wayud chanjo no. Jogo nong'isowa ni ok ging'eyo. Jonyuol ogolo ywak kaluwore gi onge mar yedhe mag chanjo nyithindo ne geng'o tuo mar kahera kata TB. Wang'iyo nyime kucha ni lokruok biro machal nade. Omiyo kadwa na wach mang'eny ahinya to wadwaro bedi kwe e kinde gieki kendo bang'eno ji nyaka losi ma ji winjre. E twak makende kawuono jalar kom AUC Raila Odinga lero weche mamulo chal mar Kenya kod weche mabiro nyime ka. Warwako kende chenro mar ratil dwaer winjo pachi 2-3-6-9 kaka inyalo yudowa. Wachaka ni weche manyien mosebedo katimore pacho ka ni tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere osenenore ahinya e jumbe mokalo pacho ka ka otieno manyore kar dak ma South B boma ma Nairobi kae. Rowere moko ariyo nochako ndhi kendo to pok oyudgi nyaka sani. To nyaka sani be obila be pok ochiwo ler moro amora. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, mandi timore ka bende anyuola mamoko pod dhi nyime gi sundo piny owacho ka gidwaro duoko ewi chal mar wedegi mosendhi kendo molalgo nyaka sani. Auka mar ndhiyo kendo lal kod rowere osebedo ka dhi nyime pacho ka e jumbe mokalo ka koro anyuola mag rowere mosendhi kendo lal godo pod medo manyo duoko ewi chal mar rowerego. E kar dak ma South B boma ma Nairobi mae kaka wang' dede no mako jogo milieko ni obila kalao rowere moko mako gi githuon kendo chuna achiel kuom gidonjo e nyamburko moro. There were two men. So mwingine alikuwa anakimbia akisema achana mimi heri you can shoot me achana mimi lakini mimi siendi na nyinyi. So kwa hiyo harakati wanavurutana all of a sudden mabeshte zake there are some guys who came like they wanted to rescue him. Lakini all of a sudden walimu overpower. Kuna gari kakuja a certain probox ika overpower mavijana, then some of them ran, then they left the guy peke yake. So he had no choice. They wakamfunga, then wakamuingiza kwa boot. Then you could hear those people saying, twende. Kaluwore gi joneno, chal makamano miyo giluoro, kendo nok ginyal wuok oko mar konyo, kaluwore gi seche magini nyotimre, kod luoro mar gini gin bende inyalo lal kodgi. You could hear them cocking guns, so watu wakaogopa, kila mtu akarudi kwa nyumba. So the few of us tukajaribu kurecord, then we just saw him akiwiskiwa away. So we were very shocked, and given that a lot is happening, people are being abducted, so tulikuwa so scared. We couldn't help because you cannot come down and it is at night and those guys are armed, anything can happen. Janano ni mabende nyinge opandi lero ni kaluwore gi kaka ni makorowere go githuon kod gigo mane itiyogo magi ne chalo bila. You would hear the walkie-talkies, showing that they are policemen. And hata venye walifika hapa, there is a way people are screaming. Na kuna venye sijui ni kukok gun, then all of a sudden hata kuna mavijana walikuwa wamekuja kusaidia mmoja wao. But the moment they saw that probox, they ran. Kata kamano, obila poko yie chiwo ler kaponono ne giyudo lipot mar meko mar rowerego kata kaponono bila emane omakogi. Giesani, podi temo don ka dibed ni rowerego nondhi koso en mana meko mapile mar obila.
Komachielo, anyuola mar Peter Muteti nobago ng'anyo mar sundo sirikal kaachiel kod jatend piny William Ruto mondo weye thuolo, ka giwacho ni ponono Muteti nokoso giikore mar dhi e doho. Tafadhali Ruto, ambaye tunapenda hapa sana, hapa Tharaka Nithi County, tunakupenda sana, nitolee kijana wangu. Kama kijana wangu alikosa sana, nilikuwa nikimungoja the following day to be called at the court. Na tulikuwa tayari sana kuingia kwa koti sababu makosa tuwezi sema si makosa. Lakini mpaka wa leo sijui mtoto wangu aliko, sijamuona, hakuna hata watu wa kizizi, hata ni maombi yenye watu wamenishikiria. Mati moreka moko kuom rowere mosendi molal godo, chal margi pok ong'ere nyaka sani. Gin kaka Gideon Kibet, mong'ere ahinya kaka Kibet Bull, ma jahigni 23, mane one mogik tarik 24 dweni, kendo japuonjre e mbalariany mar Egerton. Ronnie Kiplagat, ma jahigni 22, ma bende en japuonj JSS, kendo none mogik tarik 22 dweni e kanisa mar Kikuyu SDA. Machielo en Billy Mwangi, ma bende pod japuonjre e mbalariany, kendo nigi higni 24. Komachielo, Martin Zioka Mwau, ma jahigni 35, kendo jariemb apiko manondhi tarik 16 dweni, none mogik e gwenge Mamlolongo, kama bende nondhi e Justus Mutumwa, ma nigi higni 33, kendo jariemb taksi. Moko gin kaka Kelvin Mudhoni, ma jahigni 23, kendo none mogik tarik 26 dweni e gwenge mag Githurai 45 boma ma Nairobi, kaachiel kod Kalani Mwema, ma jaohala manone mogik tarik 16 e gwenge Mamlolongo. Mwema nigi higni 29. Magi duto timore motelo ne ng'anyo mochano odiechieng' makiny mar kwedo ndhicho mar rowere pachoka. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Obdong' mana gi weche mag ndhicho no ni riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kanyakla kod rowere obwogo bago ng'anyo odiechieng' makiny mar chwalo ng'ur ewi meko mar rowere maketo sirikal tesre. Kwethno wacho ni gigeto sundo sirikal mondo chiw ler kuma rowere ma oseteki nitiere kendo giler gimomiyo timbe makamago timore pacho kae. Chieng' wuok tich ma en kiny waoguru woko mondo watamre nek kod lal kod dhano ma oyaye ma iwang'eyo no chung'ni kod President William Ruto kod joge. It is Occupy everywhere because the young people who are disappearing are from all walks of life, are from different areas in the country. So no place is safe and no place in Kenya is a paradise. We are all suffering from the same impunitive issues from the government. So it is up to us to stand up and demand for justice. Sirikal kotel ne gi William Ruto wanyisogi ni rewere momaki mondo gol immediately and unconditionally, nikech onge gimomiyo imako ng'ato ma gimotimo onge. Yet police no nego ji turi tarik 25 e parliament kata gi towns moko. Police no nego ji to ng'amano makonge. Manen jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua okoni sirikal owe thung'e gi liet ka tich osetamogi kendo owe laore kode. Gachagua notielo ne piny ema osekwedo sirikal kuom rem bero lwasi mar uchumi kod medo dhi nyime kod mako rowere mapacho kaendi. Okoni jogo manyorocho romo mare Nyandarua nyo jopiny orakore godo kendo romo margi ne oduogo dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Kanolose limbe mare ma Kakamega kinde nyasi manobagi kod seneta ma Kakamega machon Cleophas Malala kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa. Giduto giramo ni pod gibiro medo keto sirikal tesre. We have a desperate regime that has lost favor with the people of Kenya. Desperate people do desperate things. A police officer threw tear gas at us. The meeting went on, and the people were dealt with by Wananchi. You know, Wananchi are protecting our meetings. Our Wananchi will not allow that kind of nonsense anywhere. So the meeting still went on. Nothing stopped the meeting. These are just desperate people. They have nothing to offer the people of Kenya. There are so many questions, abductions they cannot answer. Cost of living they cannot answer, poor economic management they cannot answer. They are left to desperate acts of trying to stop our meetings. Sikia rais akiongea juu ya pepo la upinzani ama la pingamizi kupinga kila kitu. Sio kwamba tunapinga kwa ajili ya kupinga tu. Tunapinga maovu yaliyo serikalini na hatutanyamaza kama upinzani.
kama maovu bado yanaendelea. So we are not going to be intimidated. Hata leo wamepiga masimu kwa viongozi wote wa mkoa wa Magharibi wakiambiwa kwamba wakionekana karibu na lile kombe la Kilio Malala Super Cup kwamba shida zao zitaanza. Moko kuom jotelo mag siasa mawuok e kaunti ma Migori osingo ni gibiro medo chiwo sir ne jatend piny William Ruto. Kanoloso e nyasi moro e kaunti ma Migori no, jaod bura machon manyatike Eddie Kanyanga owacho ni tiyo kanyakla mar sirikal kod kweth makwedo piny owacho osekonyo duoko chien liet mar siasa pacho kae. Maendi en bang' ka jaod bura ma Suna East men Junet Mohamed nyocha owacho ni sirikand William Ruto nyalo tiyo maber ne jopiny kata maonge kweth makete tesre. Supporting the President of the Republic is a key issue that has been, bothering Luo Nyanza people. And I have to thank more sincerely to a person called Honorable Junet Mohamed for having come out clearly and say is supporting the government and the President. That is key. The people of Nyanza must stop wasting their time, but turn fully to support the President of the Republic. Kwa kanyo ni jonyuol mamanyoro mani kod nyithindo ma korka nyuol kwayo sirikal mondo tem matek okelnegi yath chanjo mar BCG mar geng'o tuo mar kahera kata tuberculosis men TB. Ywak ma kamaendi obiro kaluwore gi onge mar yedhego e osiptende. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, jotend sekta mar thieth oyango ni nok mar chanjo mar BCG okwako Kenya mangima. Kata obedo ni odiochieng' kod odiochieng' inyuolo nyithindo, kuom thuolo mar dwe achiel sani, chanjo mar nyithindo ma korka onyuol mong'ere kaka BCG mochung' ne geng'o tuo mar kahera kata TB osebedo ka onge e kuonde chiwo thieth mopogore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore kod midhiero makamano, janyuol kaka Ivona Awuor mawuok e kar dak Madunga mane okonyore tarik 24 dwe ni e kar yudo thieth ma Kisumu County Referral Hospital yango pek ma odhi bedo godo e duogo e osiptal juma manyien kaka ne ochikgi kaluwore kod pek mar nengo ngima. Shida madhi yudo next week en mar transport. Niwach transport en 150 to 150 no kaneno ng'eny sana. Janyuol machielo bende Brenda Awinja mane okonyore tarik 30 dwe ni yango ni duogo juma manyien kendo e od thieth mar kelo mihiche mondo ochanji ok dhi bedo ne mayot nikech rem mapod en godo tok nyuol. Venye nilijifungua nilishonwa, sasa kutembea ni ngumu. Sasa sijui kama hiyo date nitaweza kurudi. Na pia natoka mbali, transport pia. Komachielo, janyuol Jakotieno mami node ne okonyore tarik 15 dwe mar 12 ni e yor pala yango ni nyaka sani nyathine pok oyudo chanjo mar BCG bang' ne temo ywayo tol ne osiptende mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e kaunti ma Kisumu. Kanigolowa nong'iswa ni chanjo mar BCG onge. To kanwa temo penjo ni wanyalo duogo tich adi kata bang' ndalo adi mondo mi wayud chanjo no. Jogo nong'isowa ni ok ging'eyo. Jack yango ni osiptende ji giwegi madongo e Kisumu mane ni kod chanjo mar BCG ne otuone ka wacho ni kwan chanjo magin go gin mag nyithindo ma onyuol kuondego gino mane ochune mondo man chanjo oko mar Kisumu kuma bende ne okonyal chope nikech minode pod yot ok ne nyalo wuotho. Hospital ariyo madongo mag ji giwegi manie boma ma Kisumu kae na yudo ka chanjo no nitie, to kana kwayo kane ginyalo miyo na nyathi chanjo no ne gitama ma ginyisa ni chanjo no gitin kode to manitie no gikano ne nyithindo ma inyuolo kanyo. Jonyuol go koro kwayo sirikal ni ka chanjo obiro chopo to jochiw thieth obiro wuothe dhoudi mar chanjo nyithindo mane onyuol to ne ok oyudo chanjo mar BCG e kuonde thieth mane onyuolgie. Indike health workers mondo giwuoth dhot ka dhot mondo nyithindo ma ekonyuol giyud chanjo no. Mimi naona wangeweka hizi chanjo ziko hospitalini wakati mama anajifungua
at least anapata chanjo hapo kushinda kuambiwa aende nyumbani tena arudi. Gimedo telo ni sirikal owinjore omi pek ngima mine mayach kaachiel kod nyithindo ahinya to kotenore kod weche chanjo kaka mag BCG makonyo e geng'o tuo mar kahera kata TB. Hapa ni weche thieth en gino manyaka gimi pek, en gino manyaka girango matut ahinya mine mapek ahinya nyithindo ma inyuolo. Apisas mag thieth e kaunti ma Kisumu kotelnegi kod jatend migawo mar thieth Dr. Gregory Ganda kod jatelo mochung'ne weche ler mar alwora Frederick Oluoch e yor ong'we yamo oyango ni midhiero mar onge chanjo mar BCG en midhiero masani okwako osiptende mapacho kama ngima. Kata kamano gigeno ni chakre dwe mar achiel higa manyien 2025 chanjo no dhi chopo kendo jonyuol ibiluongi mondo kel nyithindo oyud chanjo mar BCG. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bas wadhi yue moro machuo kodogi weche manyien bang' daka matin taneno kuseoro ote maru ari adek auchiel nono kama Lawi Adori aneno Ramogi TV yo makare tawuoro lar mar jo Kenya ero kamana inya Lawi Ramogi TV Trevor Imore an kodi kenda mora ahinya aneni kawuono Sunday aneni ga mana Tuesday gi Wednesday ma Sara Singa nyakoro Odongo mar wang' neno West Kanyamkago Happy New Year ne baba wa Singa Odongo Manuguda Doyo kod Simon Singa gi Mise Singa pamoja na joka Singa duto te arito neno twak mar jakom Raila Amolo Odinga baba erokamano ahinya Sara Singa sani pod wane shift moro mar holiday cha omiyo antiere kaka wuono wabro dok juma mabiro erokamano bang' daka matin mabiro kik dhi mabor ahinya. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722 638 Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. We started this year on a high, and as it draws to a close, we're going even stronger. Let's make your year-end unforgettable. An experience like no other. Featuring electrifying performances from Size 8, Sounds of Worship, Lillian Jairo, David Wonder, Fred Omondi, Edith Wairimu, Sanino Bless, and more. Plus, join our incredible gospel hosting teams, Rauka's Joyce Omondi alongside Ken the DJ, Rurumuka's DJ Covenant alongside Bambika's Timeless Noel, Bambika's DJ Gigi alongside Rurumuka's Shiro Ann, Injili Carlos Ben alongside Rauka's Ken the DJ, DJ Gigi from Bambika alongside Injili Carlos Roda. Broadcast live on Citizen TV, Inoro TV and Ramogi TV, and streamed on Viusasa and Citizen Digital platforms. Mark your calendars and tune in to Vuke Mwaka in style. Hi everyone, from View Travel we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring new destinations, may your holidays be filled with love, laughter and adventure. We can't wait to take you on your adventures and help you discover even more amazing places.
We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore, and discover. Merry Christmas! Warwako kende chenro mar ratil wadhiana mbele gi weche manyien ni Raila Amolo Odinga ma en jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC oketo maino e chopo lek mare mar yudo lemono. Penjo en ni bende osegoyo riti ne siasa mar Kenya to bende mosruok e kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne opoe koso lokruok mar chal mar siasa en gima ni mane lith koke ka. Jafombo marwa Walter Nyambaga miwa twak manobedo go gi Raila Amolo Odinga. Jakromo Gajwangi rokamno kuom bedo kodwa e chenro ma kawuono ma bede kod mbaka kendo bilo wach kod jalar kom kuku mar riwruok mar Afrika Raila Amolo Odinga mane Prime Minister mar Kenya jakom machiegni Ramogi TV. Mokwongo adwaro mondo amos chuthwa kendo wach ni Christmas kuru rumo to ber to higa manyien odwaro mondo obed maber moloyo. Mana ka wachako wabil mana mbaka niendi. En kinde makoro higa rumendo, nitie gik moko minyalo paro mapiyo piyo kendo gik minyalo wacho ni ma ne bet komako pachi kendo mako pachi motegno. To kendo bende thuolo ma bende dhi lare kom niendi. Gin ang'o gini minyalo ng'iyo mosebedo siro motegno e Kenya kaendi kitero kod lokruok mosebedo e weche mag uchumi. So higa ni dhi rumo to nyiso ni higa mane nitie chandruok mang'eny ahinya. Jithuro mang'eny oseyuak ahinya ni nengo mar ngima nodhi malo ahinya. Nengo mar gik moko ma jopiny konyrego kata kaka chiemo, kata kaka mafuta, kata kaka nengo mag udi, kata nengo mar wuotho osedhi malo ahinya. Kata mana korka weche mag somo, weche mag thieth osebedo ywaruok ka gi kacha. To ne wawegi wachiwo ywak ni sirikal ni jopiny winjo marach higa mokadho mane wawuok jowa mane wadhi nyaka e ndara mine ji ogore ma thiwa mang'eny mane ohiny moko nonegi sirikal. Kachopo higa ni ne waketo team miluongo ni NADCO mondo onon mondo okel winjruok mondo ondik report. Ne gindiko report miluongo ni NADCO report. Report ni pod sirikal oko implement nyaka sani. Koro mae momiyo higa ni nyo kendo kijande miluongo ni Gen Z obiro mondo weche mane wawacho mo higa mokadho ka. Wakuro chopo kama nyicha weche piny pekie malich ahinya ma nyithindo go nodhi modonjo nyaka e od bura ma bunge gidhi donjo nyaka doho ka Supreme Court mane gidhi nyaka State House mane nyiso ni jopiny ool gi modhi nyime ka. Koro kama finyo chope ni ema koro Ruto nobiro ywaknwa ni akumi omokerot to otim nang'o. To ne wakone ni nyaka gima ber mondo obedie winjruok, obedie galamoro ma jopiny waluongo ji moa koni gi koni to ji odhi oyal ji winjre na ang'o marach te inyalo time nade. Ma kane onyiso Ruto kamano to ne yie molando ni odwa bedo gi galamoro. To kijande mane timo weche mag maandamano gi notamre ni gin onge gima gidhie bura ma gidhie ni mondo sirikal ong'e gik ma gidwaro mondo otim gik ma gidwaro. Mane momiyo burano ok nobetie. Burano ne bedie to dogolo gik mang'eny ma ok adwa na wach duto te. Kawarango
higa manyien dwe mar 2 en dwe mabet ka seche moko mako kod chunyi nikech sebedo ka igo tiklo e pinje mopogore opogore kendo imanyo muolo kuom jotend pinje kanyakla kod mbetre mopogore opogore. Thuolo mari mar loyo kendo chamo mong' sietelo niendi dhi chalo nade? Mokwongo an nyiso ne okwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar AU mondo waduoke ndara kuma ne joma nochake ni paro onego dhiye mar riwo piny Afrika mondo bedie gi sirikal achiel, mondo bedie yore mag ohala mondo yawre, yore mag wuoth bende olos mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Koro bang' ka ne osego mbaka aming'a to nayie ni anyalo temo. Mana alando mag wuok oko alanga e pap. Koro sani wan ji 4 to koro achiel nyicho weye. Koro wadong' ji 3, ja Madagascar, ja Djibouti to kod an. Koro magi wan joma koro wadhi e debe. Koro mincha wacho ni en ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yie ni olowa maber, koro oduwa e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kuja mondo wadhi wati ni bara mar Afrika. To mano ok onyiso ni koro wadhi kuro to wawil gi Kenya. Wan jo Kenya, ne gima jo Kenya dwaro bende wabiro natimo negi kama wantieno. Migosi Odinga, nitiere weche ariyo kaendi. Inyalo loyo nyalodia kendo loch ma seche moko nyalo miimbi mar telo ne pinyni mar Afrika e kom kata lemono mar kuku riwruok mar pinje Afrika AUC. To seche moko bende kagiri karage olengre ma ok yude. Ere ikruok ma intiere godo kata kaka inyalo kawo weche gendi? Bere kaka ikori ne kitelo makama kata seche moko ka pi opukore e kinde mitedo? Ing'eni Kenya en Afrika. Ka Afrika tuo, Kenya bende tuo. Nikech Kenya ka ok wanyal timo gik moko kendo waiye ka. Nitie gik moko nyaka watim ka wariwre gi pinje moko maoko. Kaka gik ma iloso thurwa ka. Wadwaro chiro midhi uso gie. To chiro emna nitie Afrika ka. Sama waloso ka ni ohala me kind pinje mag Afrika en 15% kende. Ohala ma pinje ma Ulaya en 70%. Ma Asia en 60%. Koro wadwa ni mondo wayaw ohala mondo pinje mag Afrika otim ohala giwegi. Nikech chiro nitie maduong' e Afrika ka. Sani pinje mang'eny mag Afrika nyiewo gik moa e Kenya ka kodhi Ulaya. Kaka kidhi pinje moko yudo ni chai moa Kenya ka iuso kuro iluongo ni English breakfast tea. Ginyiewo gi Ulaya. Jo Ulaya golo chai ka to gitero kucha to gidhi giruwo gimoa Sri Lanka to giluongo ni English breakfast tea. Koro gioro gi pinje mag Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Mali, kuonde makamago. Wadwa ni mondo chai ma Kenya oa Kenya ka moriere achiel kachiel kadhi pinje mag Afrika. Kata mana kahawa, kata mana lewni miloso ka. Gik moko te miloso Kenya ka odhi ousi pinje mamoko moriere. Kenya bende kadwa gik moko ma kuro to kiro moriere kwa kuro biro ka mano gini biro konyo Kenya. Omiyo ka Afrika tuo to Kenya tuo. Ka Afrika ngima to Kenya ngima. Ma emomiyo Kenya gi Afrika en achiel. Jo Kenya ni kod rito neno kit telo ma wuodgi nyalo bedo godo kopo ni yudo lemo niendi mitelne piny mar Afrika. Kenya nyalo bedo kod geno kata rito
kata yuto mane e kit telo maket kod ma? Mano to jo-Kenya mong'eyo, mano ok adwa wacho. An ja Kenya, omiyo an gi jo-Kenya. Mano manyalo wacho ni. Duond bura mar ODM ni kod higni 20 nyaka ne chake. Onge duond bura mosebedo konya kendo lach kuom thuolo malach minyal pim kod Orange Democratic Movement. The Right Honorable Raila Odinga osebedo kaka ogai mar duond bura mar ODM. Gisani lemo ni omingire Profesa Anyang' Nyong'o. Ka picha Raila onge ODM, tende dhi chalo nade? ODM pod en chama mar jo-Kenya, kendo ochung' ni jo-Kenya yore duto magine kacha. An ema nyicha nene awacho ni mondo omiya thuolo adhi e platform mar Africa atim campaign kucha. To nyicha weyo jaduong' Anyang' Nyong'o kochung' kar party leader mar ODM. To ODM pod en chama mar upinzani ma kata kidhi e bunge kucha, jatend joma pingo sirikal en ja ODM. Giduto te gin gi instruction ni nyaka giket piny owacho tesre ka gik moko dhi mabam. To an kuma nitie cha, koro sani aringo adhi atimo campaign pinje ma oko kucha. To an candidate ok nyal chung' bedo jatelo mar Africa ka piny sirikal ma maru ok oriwo lwedo. Emomiyo sirikal ma Kenya ka nyicha oriwa lwedo ni mondo adhi alar kom ma kucha cha. To mano to komona wacho weche maricho e Kenya ka. Ka nitie weche maricho tawacho awacha. Omiyo pod an kodu, to kadhi kucha abiro temo bende mondo ane yore manyalo konyo jothurwa. Dwaro nitiere mondo mi seche moko duond buche los riwruok moko ma iluongo ni coalition ODM. Jatend piny William Ruto umosoru godo kendo go mbaka. Ma weyo chal mar siasa ahinya to duond buche gi kuma nade. Duoko no kiduoko to bende inyalo paro ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta kanyakla kod jatend piny masani Dr. William Ruto obedo kod mosruok. In wuon bende gini ne nitiere pachi to koso nogoi kod buok? Onge buok moro nikech wasewinjre ni Ruto nokono dwaro mondo okaw jo upinzani mondo odonj e sirikal mare. Koro miyo okaw jo Uhuru to mano ber abera. Onge gimoro marach, kich mago gin jo-Kenya. Nosebedo gi joma nobedo go kucha, to ne tich otamo. Koro nyo wacho nokaw jomoko koni. To jogo mondo dhi adhiya kuro to ti maber ni jo-Kenya. To gima duong' ahinya en ni wang'iyo nyime kucha ni lokruok biro bedo machal nade. Omiyo ok adwa wach mang'eny ahinya, to wadwa nobedie kwe e kinde gi eki. Kendo bang'e no ji nyaka losi ma ji winjre. Eka koro gima biro nyime kucha ka nyalo dhi maber kata yiero mabiro go. Nitiere ywak mar ojende ni imakogi, itekogi, lal kodgi. In kiloso en gimi kwedo, to bed king'ini piny owacho ma ilieko ni timo ma pod siri. Iyudori kama ding'. Inyalo wache wach mane? Nyocha wacho moriere ni wach mani ji imako tidhi itero kamoro ikano tisando to bang'e ni iweyo. En gima ne wawacho ni wasewito e katiba mokadho cha. Thier mane imako ji tidhi tweyo wang'i titeri e mtoka titeri Nyayo House tidhi rodhi kuro. En era manosekadho. Omiyo gini koro obogo ji. Ni nyithindo imako to gi nyithindo mana ma ndiki social media. Adiera social media to en gini, en gima biro manyien ma gini wiyo gajre. Nikech nitie miriambo mang'eny miwacho kuro. Iyanyo ji mang'eny e iye kuro. Ojende soko wang'i e mbui kendo gikwedi
pok waneno kiwuok mirakori kodgi. E yo malony mar mbui oseketo godo ratiro mar oganda obede Kenya kae, inyalo wache wach mane nikech nyadi mang'eny giwacho nyaka wang'i. An gise chanda gi yanya mang'eny kuro jo sike to kadwokra kodgi nikech ang'eni miriambo nengo ne tin bende ngimane bende chuok. Omiyo kata ka ng'ato janyi to weya jopiny biro ng'e adiera. To kik ikaw ng'ato midhi hiny nikech nondiko kuom gima marach. Nja wacho ni gini ok nyal, kech ok aneno ka Inspector General mar Police wacho ni nokia gini. To kendo kikia gini to ng'amo ng'eyo nikech joma mine go pingo mamako ng'ato tidhi twe go pingo tiro kusha gin joma kanye kicho pingo wer gimi nyalo dhi nyiewo duka onge duka ma uso pingo opingo ni sirikal ema odae to dhi ma kum polis kende ko jogo golo pingo kuri gi ng'ano giri ka inspector kiagi magi penjo ma penjo jogo ka Ruto be wacho ni ka Ruto kia to penj jogo into jogo golo pingo kanye mane mabiro kelo adiera. Amiyo wawacho ni kik gini dhi nyaka higa manyien orum gi higa ni ochak higa manyien weche mag abductions mag mako ji ovyo obed maonge. Erokamano nyakora Mugajwang' kubedo kodwa e twak mara kod Migosi Odinga, jatend Azimio machon to gi sani bende jatend ODM machon, to kendo gi seche gini en jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Iwinjo gino mowacho kendo kwayo nwayo makare gi seche gende twak obedo mong'ith bedo kod sikuku mokwe. Wadonjo ne weche mag tuke ka en ni joloch mag lig mar FKF Gor Mahia osechako rako kendo bang' yueyo mar sikuku ka sani giikore ni tuko osiepe kindgi kod Tusker FC tarik 4 dwe manyien. Team manager mar Gor Victor Nyaoro owacho ni gibiro tiyo gi tugono kaka ikruok ne tugo mokwongo mar lig ma higa manyien e kindgi kod Tusker FC tarik 4 dwe mar achiel. Tugo e kind Gor gi Gitara FC dhi bedo mar yawo Ayanga Stadium ma Siaya. Meigeno ni jatend piny William Ruto kod jatend Uganda Yoweri Museveni biro yuoro e tuke goeko. Piem mar tuke mag Raw Sports Festival kinyono kang machielo bang' timbe yudo yueyo makende odiochieng' ma kawuono e tuke ma ibago kiny tarik 30 nyidendi mag Kangeso dhi rakore gi Hardcore Ladies, Karinga Starlet dhi rakore gi Nyasore Ladies. Korka joma chuo e raundi mar 16 Kangeso FC dhi gocho gi Nyakuru FC ka Kuoyo rado Ongoro. Team mar Ringa dhi rado gi Mayienga e kind Nyakuru Secondary to ikore ne tugo gi Kuja Sambo. Korka rawere ma higni tin 15 Mayienga timo ikruok ne tugo gi yawuot Kuoyo ka Jakaze dhi tugo gi Kangeso. Awendo Academy dhi piem gi Nyasore kinde Yengu gi Alara United seche ma girakore kamano. Koyier rito romo gi Sina Yuera ka jaloch e kindgi dhi romo gi Agogo FC. Das mane kama wichindu maro mara tiltaneno kuorote maru aria udeka uchielo nono ka endi John Nalango wacho ni ano John Nalango makodongo aneno ka Raila Odinga nyalo telo ne Afrika nikech oriek. Happy New Year Joramogi te ani luonga ni Eric Navel Ochieng.
nawe ni school ok dhi yawo omera to romo koro anasomo Nyajanja high school Kochia ward school yawo bwana ilikuwa koro romo wa umbija ilala manade maendi Edwin Ochieng kawuok Sondo aneni makare kan gi baba wa Daniel and my lovely mother Anna Uma and my brother's Gift Moses. Erokamana inya bwana Edwin chodhi yu moro machiwok to koro oseduogo. Maina no mana kaka Eric wacho ni ncho paro ni school ok dhi yawo to koro ose yawe. Koro wambo oseduogo. Tich osemana chakore. Odorunu awe maberi ga mara 2025. Wadhi watieko chenro mara Ratil ka Nyasaye oyie bro duogo kendo saa 3 mondo ng'isi weche mosebedo ka timore antiere kae gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa and kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakachi deno numbija taya nyakuar guok ocha pesa. Mwana iresa dik.